nono. Prime Minister machon ma pacho ka Raila Odinga oduogo pacho kowuok e piny Sudan ma milambo kama jatend piny William Ruto ne oore mondo odhi onon chal mar wach kotudore koda liet mar siasa mantiere pinyno. Mano tok jalup jatend pinyno Riek Machar kod min ode dinnegi e odgi. Raila wacho ni dwaro nitiere mar mondo mi jotend pinje Afrika ma ugwe onywak lwedo mar temo duoko piny liet mar siasa madhi nyime e pinyno. Joyce Oduor gi ler mathoth. Koloso kod ute fwambo e alap ndeke mar JKIA buore Nairobi kawuono tok kane oduogo e pachoka kowuok e piny Sudan ma milambo, Prime Minister machon ma pachoka Raila Odinga ma jatend piny William Ruto ne ooro mondo dhi onon chal mar arita e piny Sudan ma milambo. Oyango ni chal mar arita pod ok ni kare e pinyno. Arita kwe ok ni maber kacha nikech joma nie telo ka ineno kan jatelo gi jalupne ni winjruok ber e kindgi, to gin ng'ato ka ng'ato nigi grube mamage ma joma nigi murudheny koda gi gik mag kedo. En gima nyalo kelo hinyruok mang'eny. Omiyo dwa ni mondo otim gimoro manyalo kelo joka mondo ogeriwre mondo arita kwe obedi Sudan ma milambo. Mae biro tok kane jalup jatend piny Sudan ma milambo ma bende en jatend kweth mapingo piny owacho Riek Machar kaachiel kod min ode ma en jatend migawo mar arita Angelina Teny dinnegi e odgi gino ma okelo liet mar siasa e pinyno. Raila wacho ni kata obedo ni ne odhi e piny Sudan ma milambo kendo romo kod jatend pinyno Salva Kiir, ne ok oyiene neno kata romo gi Riek Machar. Nyoro nyadhi nyaka dala mar Juba manya ayudo thuolo maromo gi jatelo makuro miluongo ni Salva Kiir. Koro nyogi kuna ni gitimo nonro mondo ging'e ni tang'o mane otimre kiponi bana Riek Machar nong'e wach ma nek noer. Nyogi kuna ni pod ok nyalo weye ni mondo anene, to gibiro ka gitieko nonro to ginyalo yiena mondo anene. Kaluwore kod ywaruok ma pod nitie e kind jatend piny Sudan ma milambo kod jalupne, Raila wacho ni nochune mondo ochop nyaka e piny Uganda kama ne oromo kod jatend pinyno Yoweri Museveni ma bende osewuok oko e temo nyayo chenro mar duoko kwe e piny Sudan ma milambo. Adhi e dala mar Entebbe madhi aromo gi President Museveni. Nyamiye report mar gima nyaneno Juba. Mwaluso kode obino nyisa ni gin kaka jok rabolo mane gitongi piny mar Sudan ma milambo. Gisebedo ka gin gi luor ahinya kuom gima dhi nyime kuro. Tok romo makamano, Raila wacho ni dwaro nitiere mondo jotend pinje mag Afrika ma ugwe oriwre lwedo e kelo kwe e piny Sudan ma milambo. Kwa hivyo tumekubaliana na Rais Museveni kwamba yeye pamoja na Rais Ruto na rais na waziri mkuu Abiy wachukue hatua ya kuweza kupatanisha wale ambaye wako katika hii mzozo kule Sudan Kusini. Magitimore kinde mar riwruog pinje duto kokalo e jagoro maduong' Antonio Guterres osiro lwedo AUC kod IGAD e bedo ng'ala manyime mar oro kweth mondo odhi okony e duoko piny liet mar siasa e piny Sudan ma milambo. We fully support the AU initiative to deploy the panel of the wise, as well as the efforts of Special Envoy of President Ruto of Kenya. And we'll be working in close cooperation with the AU and the IGAD. The panel of the wise will, and Raila Odinga will visit both Salva Kiir and Riek Machar. We are in very close contact with the African Union and with the IGAD. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.